Tend kaunti ma Migori jiwo okenge mar kedo kod kuo mag yedhe osiptende kaachiel kod neno ni yedhe ok orume osiptende ka gitiyo kod lony manyasani to kod timo limbe e ute mag thieth kinde ka kinde. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori Juma nigi ler mathoth. Moko kuom jotije migawo mathiedho e kaunti ma Migori kinde moko ayande ne osekete nyong'ong' kawo tonde kod kuo mag yedhe e osiptende. Kuo mag yedhe yande ne osetudi kod jotich ma yande chunygi ne ol kod tich nikech ne pok ochorgi malo e ngas mar tich, chudo matin kaachiel kod midhieche mamoko. We've kept our staff on toes. We are moving around, supervising them and just talking to them to change their behavior. We promoted and redesignated all our staff that needed redesignation. If there was theft those days, it was because of maybe those kind of issues. But right now, we have a staff that is really motivated. Kendo wan gi gimiluongo ni bin cards, mowa balance go yath, masama yath owuok e sto, kodhi dispensing, to wakisha ni yadhni otigo malong'o. Kata kamano lipot mogol kod migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni kuo mag yedhe sani odok piny nikech okenge moseketi marang kaka yedhe koro tiyo ma oting'o tiyo kod lony manyasani. In terms of accountability, we are also confident. So far, the office of the MOH, we've not received any case pertaining drug theft. Right now we are also monitoring our stocks using the e-system that is Taifa Care. Apisa maduong' e migawo mathiedho e kaunti ma Migori Mabel Chanzu manolimo ute thieth e sub-kaunti ma Uriri marango kaka yedhe tiyo wach ni okenge magiseketo osekonyogi e tieko kuo mag yedhe kaachiel kod ni yedhe koro korumo e osiptende kinde duto. State of our drugs is good. Every now and then, the sub-county pharmacist moves around to just look at their stocks. If there is anything fishy, they notify our department and then we follow up. Chanzo wacho ni yedhe ma ochuno ma idendo kaka essential drugs osebedo ka yudo osiptende kabende koro kwedo weche mosebedo ka likore ni mokum utego mag thieth e sub-kaunti ma Uriri koro yedhe koro onge. Yath mantiere ka timiyowa gi sechego, but ka onge tikoni seche moko nyalo dhi ng'iewo oko. Nage ulcers koro noora mondo adhi ang'iew yath moro ni yath mane onge ka Cipro ne onge ka by then nadhi mang'iewo oko kasto yath machielo be nondikna. Yath nitie wayudo thieth maber, ok ane tabu moro amora manitie nikech ithiedhowa. Patients that come in this facility are rest assured that they get drugs and they've never been told to go and buy. If you're told to go and buy, it's just a case of either another ailment which is not primary disease. Kaunti ma Migori bende osedonjo e winjruok rowego moko mago mag piny owacho ma oting'o Lola Community Alliance ma koro konyogi e nyiewo yedhe to ahinya ne osiptendego matindo ma oting'o dispensaries kaachiel kod health centers. Thank Luala community. Through His Excellency, they talked and they are also supporting us in supplies of these drugs at level 1 and 2. I also want to thank him, His Excellency, because he has connected us to World Bank. And very soon we shall be getting supplies, especially for level 2 and 3. Juma, Ramogi TV, Migori. Deko mar chwalo gige thieth kod tiyo gi masinde mandalo gi osekalo gin moko kuom midhiero